Kawadhi nyimenio la maguwezo yangi osekonyo grube maromo 391 e sub county ma Ugunja nyaka ne chake higa mar 2014 kendo omenda maromo $43 osechiw. Jakom mar aguluno e sub county no Ainea Ayamba omedo ni kuom grube gi duto grube maromo 13 osebedo ka yudo maromo 400,000 omenda manuore kaluwore ni ne giduoko holano. Ayamba omedo ni kata obedo ni thoth grube mag mine ema osebedo ka yudo omenda ni kendo tiyo kode makare, grube mag rowere kod joma ong'ol ok osebedo ka duoko holano kaka dwarore. Ne oloso e kinde chiwo okang' machielo mag omenda maromo $3.4 ne grube sub county no. Dwaher ni cooperative movement sub county ka kendo cooperative movement in this county jotelo kata moyier kata mondik monego tin cooperative onego witi matek mondo cooperative wagi oyud kaka nyalo dongre. Nikech sani nitie kata projects mag national government kaka kuom ranyisi NAV-CDP. NAV-CDP ni agriculture. Tiyudo ka project wacho ni ka japiny mondo chopi pesa no nyaka kal mana kuom sako. To koro waonge sako ma otegno manyalo golo pesa ni Nairobi kaka matching fund mumiyo jopiny yude yo man kare. Omiyo jotendwa jomoyier county ka kod jomandike county ka mondo tin cooperative gi hakikisha ni cooperative obedo motegno mondo yud pesa ni kabila gi mag national government mondo kony jopiny. The people of Ugunja, especially the women, are doing a very good job, as the chairman has said. What we only need to do is, I think, to talk among the youth. Their repayment is not up to date, but I hope with the committee following up with them, they will be able to repay so that we continue to give the loans to other people.